Kopogore gi mano nyakwar Ramogi Ajwang' bende wadhi e wach machielo mano e kaunti ma Kisumo. Mineno ka ma en father mong'ere kaka Dache Pesa. Dache mano mong'ere kaka John Pesa nyakwar Ramogi Ajwang' mano e kaunti ma Kisumo. Father ma kama mong'ere kaka John Juma Pesa. Wachre ni nitiere kanisa mare ka intie ka in jadak e kaunti ma Kisumo. Nitiere kanisa mano mong'ere kaka Holy Ghost Coptic Church mantiere e apaya ma Kisumo kichomo e gwenge mag Kakamega. Kanisa no nitiere mana e dho apaya kanyo. Koro kanisa ma kama nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende itayo kod Father John Juma Pesa. Wachre ni nitiere jok ma nitiere gi tuo mar paro, mano mag mental illness, ma bende osebed ka idino negi e kanisa ma kamano. Wede kata mana osiepe mag jogo eko ma bende nitiere koda tuoche ma kamagi, jaterogi ga e kanisa ma kama. Gintiere gi room moro ma bende oketgie, moko bende otwe nyaka gi nyororo nyakwar Ramogi Ajwang'. Koro yangore ni odiochieng' kata mana manyoro nitiere jogo eko ma bende ochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Kisumo ma bende koro odonjo ne John Dache Pesa kaluwore gi okang' mar keto jogo eko ma bende ngimagi chalo kamano, jogo eko ma bende samoro nitiere gi wilruok mar paro, tuo mar paro, oketgi e okenge maricho. Ka bende kata mana konyruok gikonyore mana e iye kanyo kumoriwo mon gi chuo gikonyore mana e ndoo. Koro nochope nyaka e doho mano mantiere e kaunti ma Kisumo ka bende okinde mago mag John Dache Pesa kanyakla kod mago mag kaunti ma Kisumo. Bende koro okwa mar mondo mi oter ripot maggi ahinya ahinya chop odiochieng' ma kiny mar mondo mi bura ma kamano ochak winj mapiyo chakre chieng' tarik 27 mano chieng' tich abich mano mar jumano. Mano en kaluwore gi milome ma kamano ka bende pichni ma koni kod kocha kata mana kawuono ka neno gazet mar odiochieng' ma kawuono be nitiere moko kuom pichni ma bende noket kanyo mag jogo eko ma bende nitiere e kanisa ma kamano. Oko mar kanisa to ber ndi to nitiere mana rooms mamoko ma bende okete kata mana ute mamoko ma bende koro okete yawa ma kamago. Yawa ma kamago dirom 30 ma bende nyaka sani iwacho ni nitiere gi tuo mano mar paro. Koro bura ma kama nyaka Ramogi Ajwang' biro bedo ka chakre.